Nyakwar Ngojwang' en odhiambo machielo ma okeloni kaendi chenro mar 111. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi en an James Abala, inyalo luongo ni Kwasi Rajabu war Gachieng'. Wan e gweng' ma Ringa, mano e piny Awendo e kaunti ma Migori ma wadwa ni wagoye mbaka ni endi. Ne wadwa ni wawuoye e dholuo, kit dholuo ma itiyo godo e weche mag ajwa. Kit dholuo mopogore nikech ajwa oseyudo ni en e tugo mitiyo gi dholuo machamba choche, dholuo ma yombe yombe, dholuo ma jomoko nyalo wacho ni richo itiyo godo e weche mag ajwa giendi. Magi e kit dholuo mwadwa ni wang'e nikech tich ka tich kata gimoro ka gimoro kata sipot ka sipot kata tugo ka tugo nigi kit dholuo mare mitiyo godo e seche migoye no endo. Mano e gima wadwa ni wang'i kaendi nyakwar Ramogi Ajwang'. Kato gima nya chako achaka alerni kendo en ni ajwa ne ochaki lemo mag dhano. Ajwa bao mineno mar ajwa no miluongo ni wer no endo nochaki lemo mag dhano. Kuom ranyisi wan gi tielo, wan gi bam, wan gi ng'ut, wan gi wang', magi te wantie go kuom ajwa kaendi. Wan kae gin gi jaduong' ma ang' wanago godo mbaka mondo mi omiwa ler ewi kit dholuo mag ajwa. Nikech gin dholuo mopogore gi dholuo mitiyogo kamoro amora. Jaduong' inyalo miyo jopiny nyingi. Anyalo nyiso nyinga mana kaka asewache motelo, iluonga ni Paul Odede. An jasakwa ma Kadera ka, an Okeko Ogelo. In Okeko Ogelo. Moko odak Alego kocha, modak Awendo Rinya. Koro gweng' ma intiere ni endi, ma gweng' miluongo ni Rinya. Macha to Kaneya. Ma to Kaneyi. Ma kama antie ni to Kadera Kuoyo. Ma Kadera Kuoyo. Mane e Awendo. Mane e Awendo. Erokamano. Koro kwachako dholuo mag ajwa, wan gi dholuo moro ni ago bamne. Mano tiende nang'o? Ajwa gimomiyo nying gi nomedo wuok, nochak gi lemo, to lemo gi gin lemo mag mine. Emomiyo ok wadwar mondo owachgi ahinya, be emomiyo notam mondo kik mine bedie. Nikech iwinjo kowach ni ago bamne, to igo ma bam, igoye mana mag mine. Mana mag mine. Ok ogoya bam mag chuo. Koro mano gi dho ajwa tiende nang'o? Gi dho ajwa, ago bamne gi dho ajwa. Koro kok wang'eyo Gine dholuo bam machielo. kia e tielo. Tiwuotho ibiro e eme. Tiomo ni kalo matin tigik e bamne. Kanye migoyo ni koro igo bamne ma kata bamne otur. To be ok otur ka ji chungo ka to ji ngima. Ji ngima. Onge kama otur. Kamano. Koro mano nyiso ni kama itugo gike kuom wer mar ajwa cha. Koro ichopo kama iluongo ni bam kuom ajwa ka. Koro igike bam. Igike bam. Mar ajwa. Mar wer mar ajwa cha. Kia kanyo. To isongo iwinjo ni ago kore. Ago kore. Kore no be nitie kia e bam kata igikie kor. Kae to wadhi e nyiwi. Nyiwi en nyiwi no dholuo ma ok ji ong'eye. En buomb dhano ka. En buomb dhano. En ma en nyiwi. Kia kanyo tidhi e ng'udi. Idhi e ng'udi. Kia ka sama wagoyo to koro ng'udi motuoni. Kata mana chiayo ka ji chamo. Ring ng'udi onge ring'o. Ng'udi motuono an kata go wachni nyaka taloyi. Koro adhi ago ng'udi. Koro ng'udi mar ajwa maonge ring'o ni endi to en mane? Ng'udi en ot mar ariyo kichopo oko. E ajwa ka. E ajwa ka, ka tidhi me wich. Wich no, igik. Wich no igik. Igik. Kamano. Koro wan gi ago bamne. Aya. Nitie dholuo moro kae bende ni ago nyare. Aninde nyare. Aninde nyare. Ago nyare, awuotho ka dhiang' ni kocha cha achiel, to onwang'o ka na kisechamo dhiang' moro kata an achamo. To kaluoro to adhi agiki achiel, mano iluongo ni nyako. Mano iluongo ni nyako. Igoyo, ago nyari ni. To abe kobiro abiro ni to abiro agike nyako ni, akoni aninde nyari. Iwinjo ka koro dhogo giricho. Ne jar ng'ato nade. Ema nokelo wachno. Koro mae mane imiyo un Ok kaka odwar e mine. Nok odwar, imiyo ajwa nok odwar e mine, kit dholuo mitiyo go ajwa ne gin dholuo maricho richo. Dholuo madongo dongo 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 dongo. Mamukore. Mamukore, moyiengore, oyiengore, oyiengore, oyiengore. Koro ne omiyo ok udwar mine gigi. Ok nwadwar gi. Kamano. Achwe ithuon. Achwe ithuon to be en magima matin ni ajwa ni udwa tugo machalre. To ayombi gadi? Gachiel. Ni mana achwe ithuon. Achwe ithuon. Koro achwe ithuon no, mago gik mok dwar e but mine. Udwa tugo maromre. To koro Iyombe gachiel. Mana achiel kende miyombe go. Mano e thuon. Mano e thuon. Mano. Ei. Aya. Atweyi sunu. Sunu to awago kodi ma dhok ginene ajwagi te achamo te in yang' lilo ma kata achiel ok iyudo. Oh. Mano atweyi sunu. Chalo dhako ma ok onyuolo kata nyathi achiel. E sunu ne en dhako mok onyuolo nyathi kata achiel. Iluongo ni dhako ne Ochwe sunu, sunu. Ochwe sunu. Koro agoyi sunu, tiende ni Atweyi. Atweyi ma achami ma ok Ok iyudo kata achiel. Ok iyudo kata achiel. Mano atweyi sunu. Ya nono. Ya li. Pastor Kwar Mojong apani iwinjo ni dhako mane nyuolo tama tama chutho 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 niluongo ni dhako nochwe sunu. Tiende ni nok onyuol kata matin. Koro dhe dho ajwa ka ng'ato otweyi sunu, tiende ni ochamo dhogi te ma onge kata mana achiel ma in iwuon iyudo. Ochami mi aa nono hach hach hach. Mano en tweyo ng'ato sunu. Haya, wan gi achame chungo. Achame chungo. Achame chungo, do winjo ka gigo to richo Gin gik maricho ahinya. Na achame chungo, Gin chungo to dholuo achamo ng'ato nang'o? Gin dholuo maricho. En ajwa maluoro go, to kidhi gik ni, to a gimoro ka to gigi kati, inwang'o nono achame chungo. Nitie ni iwuotho to inwang'e ma ka en ka to ichame achama chungo. Emomiyo dholuo go ok wadwargi. Emomiyo itame ji ni kik bedie. Koro magi dho kit dholuo ma samoro ne nyamiyo. Ma Ok udwa kata nyithinde, to kawuono ji ok udwa goye nyithind, sani. ok udwa nyithinde ajwa, ok udwa mine be ajwa. Nikech dholuo go ne richo. Ne richo. Kata sani wan ma joma chuo kendwa, to moro udi nitie be bende ong'e goye. Ka koro to pesa ni. Ne kidhi gi dhokno. Dong ne koneno mani ite abap ne wacho ang'o? Wacho weche maricho manade. No aya aya. Kata an awene. Iwene aweya. O koro ajwa ok ober ahinya kigoye gi wuodi. Ok ober. Nikech weche miwacho richo richo. Richo. To ji nyaka luorre. Ji nyaka luorre, luor nyaka bed e kindi gi nyithindi. Nyathi be nyaka miyi luor, timbe be mi nyathi luor. Kata me gweng', nyathi moro ng'e ni jaduong' ne wacho weche maricho ajwa. Emomiyo ok dwar ni mondo gibed butwa. To iwacho ma dho ajwa be ka ng'a kanyo. Biwinjo mana ni an jakwath kamoro. Koro omiyo joma lembo jokwath, jo SDA gi dagi ni mondo mi kik gajwa. Jakwath ka dhi gajwa dhi golo weche maricho. Ok oyienu. Ma ok ber, nyim weche mag Kristo ok giber ahinya. Ok giber ahinya. Emomiyo magi idagi. Aya, wan gi achami ragot. Ragot no tiende ni iluoro mi aloka koni iduogo koni. Koro kiduogo e bath koni ragot. Dong winjo ka dhok go be pod onge maber kata Onge maber kata achiel. Ragot ko tiende nang'o? Ragot tiende gima odolore. Koro dhoge mane miyo tamruok e weche mang'eny ahinya. To ajwaye mana kama ji obedo ka puonjore. Joma dongo ne puonjore, irie ng'ato ni, omera, in kibet nade? In dhogi ng'eny ka, to dalau be chalo kam to kama, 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 koro inyisi. Koro inyisi. Sano be nyalo miyo ng'ato riere gima ne otimo ne kata wuod owadgi cha oweyo. Koro chamo ng'ato ragot, iwacho ni ne en iluoro. To ichak iduog idonjo loka koni. Ichak iduog idonjo loka koni. Mano chamo ragot. Chamo ragot. Aya. Aje kata go ege, macha no, ni se, osewuoye. Macha ne osewacho chon, ne en marachie mogik, momiyo koro iriembe mon. Kia e tielo tigik. En e na, aje, ago en e dhok moro mane osewacho sama otelo cha. Marach mamiyo koro ok dwar e mon. Aya. Ago e nyiewi. Nyiewi ne marach. Dholuo mane otamruok e cha. En ajwa mego kichako ka ikalo achiel to mar ariyo en. Mondo ikale kibiro ti gik ma nyiewi, igik ma nyare. Ma nyiewi no koro nyare nyiewi no rach. Ok ober dholuo ma omiyo ji luorore. Ji goyo mana joma wang' tenge tenge ma ok uluoro ahinya kato gi joma ung'erugo. Manyiso ni ajwa chutho chutho kono bende goye gi wat muluorugo. Ok ober. Kaluwore gi kit dholuo mitiyogo. Dholuo cha to richo. Ok odwar kit watni machiegni ma inego ma uluorugo. Obedo owadu ber. To ok onego obed wuoru. Owadu bet, owadu bet ber ber, Owadu lakini ber. to ok onego obed wuoru. Ok onego obed wuoru kata wuodi. Nikech wuonu kata wuodi, Iluoro. Iluoro. Kamano. Aya. Ago ng'ute. Ng'ute te mawacho ni koro ng'udi na be ng'udi ng'ude motuono go akoni kamano. To nikech be en kama iluoro tikalo akala en be mondo mi idhi gi kuome. En ochalo kwan mar namba 4 2 4 2 gin kamano kamano koro en tikale akala piyo piyo. Be kisego ng'udi no jobe dhi ma ka gima koro dwa norum moro ken mi ichako nikech ichikogi. Samoro ng'udi no ne ng'ato ochiko de ka ang' ogo ng'udi taluora dhi chamo dhiang' moro maduong' tasenaloye. Emomiyo. Oh. Koro mano nyiso ni sama isechopo e ng'udi koro nyiso ni ajwa koro rumo. Ok orum, moro ichiko. Koro kasechike adwa ni acham ng'udi ni mondo kobiro to nindie. Koro kosendio e ng'udi ka to kaluora chamo dhiang' maduong' to aywayo aloye aloya. Lakini en mana ni koro ochalo ka gima en tielo ma dhi ka gima tielo mogik mar tieko ajwa. Ajwa to nyalo rumo kata gi mane wacho ni go ago gecha. Kanyo ajwa yot nikech en kama okal nyaka inindi kibiro te kalo igorie. Igorie onge kaka ang' itimri. Ichako wuotho tigikie. Koro ng'ato to luoro aluora gi dhok meke ng'eny koya luoro to oduogo ochamo cham ma ng'ano tieki te. Kamano. Haya. Koro waseng'iyo kanyo, ago ng'ute, agoye nyiwi, ajeye kata agoye ge, ago wang'e. Wang'e be en kama ber, tiende wang' onge ichako wuotho ni to idhi go wang'e. Wang'e no tiende koro kaka idwa konyo ni onge kidhi gi ka moro yudo kana kasego ge to achako ago wang'e. Ajwachi koro onge kama idwaro ni mondo iwuoth e luwo tigik me wang' tigik mege. Koro wang'e ka ng'ato ka titiyo gi dhok moro ni oto wang'e. Oto wang'e. Koro koseto wang'e ang'o modong' kuomi? Ok ibi neno nyaka loyi. Nyaka loyi. Bas chakura mojwang' mana kaka iwinjo noendo kata kaka ineno noendo en ni koro dwa ni wakawie mana nyiri moko manok ka dakika achiel kende mondo mi wamodhi e pi kata waduogo mana kama waweye godo noendo. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo ni dhano nyalo dak ei gondo? Ajanindo down kuondegi nikech jomoko biro ka to kwalona gik moko. Bugni malich ka mag sibuoche. To koro akunyo lowo nikech mano kamineno waluwono, kanyo nosebedo downstairs room nyaka piny kucho. To jalni en ng'a? Yud siganani kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Gik maloso makunyogi nyiso ni sama anie piny, my most important master is God. Chieng' Jumapil saa 1:30 otieno, mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. In lingthi, an abiro wacho ni Guruprit, inyalo paro kane nitie wuok Barnala kobiro Chandigarh. En noromo gi wuoyi moro koni, bang'e gin ne gichako herore. To gi sani wuoyino bende osenyuome. Mano e wach. Mahie yawa. Kupata wimbo wangu wa Niwala Nono kama sikiza tune yako. All you need to do is to dial star 811 star 343 hash. Asante. Chakre kit ngima joluo machon Amiya gwatani wuod jaoda maduong' mondo iluw timbena. Nyaka e ngima masani. Onge ka jahol pesa e buchni nabiro losogo ode. Nyasaye okuo king'iyowa dok kai. Wakelo ni sinema manyiso kit ngima ji. Ok anyal luokre kind rabolo kago wang'a koni taneno nyithindo. Kiny wadhi e nam mondo wane kama ng'ato ok ng'iye ng'ato nikech nam ing'iye mana ji. Ng'e rieko mag jodongo, pek mar hera. Mokwongo jonyuol ni kitgi richo. Dalana ka ok adwari. Koda kamor mar ngima. Idendo gi English ni my darling. Kaka kinde mosekalo kod masani e sigendni mopogore opogore. Odhiambo maru eka koro dwa chacho. Ng'ama onge pesa awini sani ng'ama onge pesa itimo nade? Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Nyakwa Ramogi, Kenya e ratiel. Raila has a space to say what he, gima Jakom dwa wacho. The opposition nodhi nyaka e Supreme Court. We watieki. Oliet nyakwa Ramogi. Bech be aforo to Jumapil ka Jumapil An achungo mamak ratil kadhi lwar piny. Ka adwa ni wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak mago ratil piny. Wan wasegore ne opposition, wan wadagore ne opposition 50 years. Mae ok ipar ka kele wich bar moro. UDA onge kama osedonje. Adwa ni penja Bati. Koso donje kona mane? Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en show ashoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana e Ramogi TV. Basi koro mojong waduogo mana kaka ne waseng'isi ni wadhi mana modho pi kuom nyiri moko manok chande waseduogo mar mondo mi wadhi nyime kod mbaka mane wagocha. Jaduong' ne wago mbaka e wi kit dholuo ma itiyo godo e go ajwa. Wan gi kaendi gi ne waseng'iyo ago wang'e. Yeah. To ago wiye podi. Ago wiye. Ago wiye tiende ni moro asego kata moro chien ago ng'ute ka to kocha ago wiye. Koro ago ni mau kata buogi mondo ikethi aloyi chon. Koro achako ato wiyi koro ilewo. Koro kiluwo titere koro omera ka tidhi nyaka wakethni. Tiketho aketha ajwa kata bade iloyo. Tidhi ikethona nikech ago wiyi. Tabuogi go. Ago kore. Ago kore koro ma othung kore ma ok nyal koro. E manyiso ni koro ng'ama itugo godo ni koro ithung'e ma koro ok ineno ka ok onyal. Koro ka asego tiendi, achako adog ago ng'uti, kori be adog ahindo, ang'o modong' kuomi? Itieka. Dong' koro thoni modong'. Haya, ago wang'e. Wang'i to kosetho tidwa neno nang'o? Idhi neno nang'o? Matiende ni ma koro ng'ani tieki. Otieki. Nyiri ang'wen gi kopo nagoyo to tieki. Ago wiyi, ago kori, ago wang'i. Be ineno? Matiende ni koro kamoro amora ma in iwuothe ajwaka, idwaro ma gik moko E fuonde ni te ing'e ni ng'ano goyo, ng'ano go nyaka bamni, ng'ano go kori, ng'ano go wiyi, ogoyi nyiwi, otimi nade. Ing'e ni ng'ani koro tieki. Otieki. Jaduong', ere gima ne kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka joluo, ajwa ne konyo gang'o? Ere ber mane ng'ato yudo kuom tugo ajwa kaluwore gi kitwa gi timbewa kaka joluo? An sani to ka koro anene ema sani to chon ne ji tugo ajwa mana kaka wasewacho ni ne ji ni ne walaro go kata ka wach moro in go to idhi e kanyo to galo pachi ma gima ne otimoreni cha ok inene. Koro ang' idhi yude machien samoro idhi yaka tidhi nindo aninda. O ne en gir galo paro mondo kik ibed gi paro mang'eny. Manyiso ni kaka koro kam kawuono ma oganda mang'eny nigi tuo mar dangni mar paro ni endi. Ka weche mag ajwagi nyalo bedo ni nyalo bedo ni inyalo duogi, inyalo chiergi ma koro ji nyalo bedo ni go ajwa kochopo odhiambo ng'ato nyalo go ajwa. To weche mag tuoche mag dangni mar paro nyalo dok chien nikech koro en gima galo pachi, omiyi mor, to galo pachi, to ogolo pachi e weche mang'eny. To donge mano ncha komoro amora yande tuo to kadhi ire koro ma uto tinde un ma kacha kacha ji wuoye mor nitie anto mana to tinde otama tuoni koro adhi awuoyo kode kata koro ma an biro samoro be ibiro tuo wuoye wago mbaka to ajwa ka wan kacha weche mang'eny onge wawuoyo kamano to pachi koro lal ae weche moko mane chandi mang'eny tiduogo ma kadang' oduogi ni inyalo ng'i kaka inyalo kony ji to nyalo timore to kendo mar ariyo ajwani ema ne kwere weche. Ajwani ka ema ne kwere weche. Ochalo ka kama ne kwerowa ne madhe kong'o kane timo tim marach nawinjo ni ne ikweri. Ne ikweri. Ae mach ni dog itim ma gi ma to ng'ato riere. To karwa ka nyithindo ma sani gi to koro ma ng'ato adier gima otim dalau ma igi wang'. Ma omiyo samoro ji kech igoye gi sendi to ng'ato wang' iyi tikawo pesani to dhawo nyalo moke ajwani. Kata koro ichungi aye nikech ing'e ni ng'ani gini koro adhi kata dhi kone gini gi gini. Koro tamo gi dhiye. Tamo gi dhiye. Machielo kendo ma gini konyogo kuom kitwa gi timbewa, ere kaka ajwa dongo kitwa gi timbewa kaka joluo? Nikech wan gi kitwa gi timbewa. Ajwa ne ok ber. Ajwa ne miyo ka ng'ato bedo ni ng'ane ajwa orano. Kajwa orano. Ajwa orano. Odhi ogalo mokalore. Mokadho tong'. Ok idhi kata puodho. Un joma koro orano arana kata puodho no ok udhi. Okinyi piny ru to in ajwa. Dhok riyo ma kul. Ng'ama dhi kwa dhok onge. Kama te dhok modho onge. Kato nyalo kelo chwanyruok ni gi wuoru ka ndalo mane wakwayo chon cha. To sani koro akia ni diwach ni gi ang'o nikech sani matindo to dhiye ka ji gisea puothe gi timo ang'o to gidhi go pesa. Sani koro iku bedo madongo kata koro iku osebedo joma dongo. O ma un joma koro wacho ni udak kuom ng'uono ma Nyasaye. Nikech ka koro Nyasaye chamo nyalo bedo ni chieng' moro kawu. Ere okenge musekawo e neno ni ajwa ok bi rumo? Ere kaka usekonyo e rwako rowere e weche mag ajwa kata tiego rowere e weche mag ajwa gendi mondo mi kadipo ni Nyasaye koro ogolou okawou e bwo piny kaendi to koro weche mag ajwa gi nyalo dhi nyime kokalo kuom nyithiu, nyikwau gi joma chalo kama kama. Ere gima usetimo? Ajwa chon ne gome e miere. To dong' ne ka osekawo okang' ma kawuono ajwa igome e center. Kanyo ema giyudore ema ji nwang'e sendi. Koro wan aneno ajwani ka gimedo puonje kaka gidhi ni onge weche mamoko. Mar pesa ji goyo gi rieko. Kendo an katinyo adhi aneno kaka igoye to aneno gi. Ka ok ng'ama osomo kwan to ok igo. Mano ichami seche te. Nikech ng'ano ong'e ni kadhi gang'wen ka to dhi tuno na macha to adhi chame. To ng'ama raoyi en ema kidonjo to kosekawo to pesa ne en be ma iye wang'. To ng'ama riek kendo ajwani ka nyithindo gi magoye thothgi onge kwano. Onge kwano. To bende upuonjo nyithindo gi, be upuonjo gi ga ajwa? Be nitie kama utiegogie ni Ok watiegi, itiego to pesa matiegogi. Gin ka gidhi to okuongo odhi ong'i ma ka gigocho ng'ato okete ma ni an ng'ani ema tek, ng'ani ema kete pesa. Koro oketo pesa kocham didek ong'e ma kaka itime to chieng' moro achiel weuru atemie. Naseneno ka ne wagocho to moko biro. Tinde mago senior ma kata an ohewa. Koro ok ni utiegogi, pesa mokelogi ka. Pesa mokelogi. O pesa mokelo koro gin yor yuto. Ema yuto kawuono. Nikech ng'ato oya kata gi 3000. To gima otiyo ni to onge. Emomiyo ka ng'ato iye owang' odhi okaw penjo to a itiyo nang'o? An ok ipurona. Emomiyo koro be giriek sani ni kigoye to ng'ato ema ting'o. Kichamo ng'ani osekone ni ka ng'ani oloyo ng'ani ema imiyo. Ok imi ng'at molo. Oh, ng'ane mimiyo. Ng'ama olocho. En ema imiye. Pasa nyakoro jo mana kaka iwinjo nendo, wasewinjo paro mowuok kuom jaduong'. Wabiro dwa ni wakawe bende paro mawuok kuom rowere gi joma moko kaluwore kod weche mag ajwagi. Wadwa ni wakawe pach rowere kata joma moko ma wadwa ni wawuoye godo matin Wakaw ane pachgi ni to gin to giparo ang'o kaluwore go kuom weche mag gajwa. Gineno ajwa nade? To ber mane ma gineno kuom gajwa kata rach mane ma gineno kuom gajwa? Mondo wawinjie pachgi be gibede matin gimiwa pachgi kotenore kod weche mag ajwa mane wagoye mbaka ni nyakwar Mogajwang'. Ajwa an gima ang'e kuome e nyiri migoyo. Ajwa nigi fuondni migoyego. Udi mineno pow ka nitie kaka iluongogi. Koro ot mar ariyo iluongo ni ge. En kigoye to koro ng'ama utugo gono en koro omoko onge kama koro odhiye. En koro oswekore asweka. Koro in iwuotho to en oswekore asweka. Koro iwuotho to en oswekore asweka. Koro en iluonge nang'o? Iluonge ni ge. Koro itimo ang'o age? Koro ajeye. Koro ajeye. Ijeye. Ajeye. To dholuoche mag ajwa ne wachako gi tiende ge manyiso ni tiendi en tielo miwuothogo. Wadonje ge manyiso ni en duong'ni. Koa e duong'ni to wadhi ang'o? Wadhi e bang'. Koro dholuo mane beyonwa kabisa en wang', kor, ng'uti. Nikech ing'e ni ng'uti kidhi kata king'iyo dholuo ka ng'ato odhi odiyo kori to muya ng'adoreni. To ka ng'ato odhi otoyo wang'i to manyiso ni wang'i otimo ang'o? Otho. Koro idong' idong' mudho. Ka ng'ato ogoyo ng'uti to ng'uti en gima koro ok inyal wuotho ka ng'uti ochung' tir. In ng'ama koro nyalo bedo gi sida minyal kata ter osiptal moro. Koro dholuo mage mane koro itiyogo? Itimo ang'o ng'ut ng'ato? Itimo ang'o ng'ut ng'ato? Kata itimo ang'o wang' ng'ato? Koro ng'ut ng'ato ka kidhi to kigik iyudo ka ajwa odong' ajwa achiel ka igo gi lweti cha ikete manyiso ni igo ng'ute. To kidhi e kor e nyipe to kidong' oyudo ka ajwa odong' ajwa achiel ko in gi mari cha ikete manyiso ni ago ang'o igo nyipe. Koro mae gimomiyo ne wahero weche ajwago sa asawa. Koro tinde to tamowa nikech tinde tuge gi tuk pesa kaka wan jodongo. Koro wadhi kama ituge gi pesa to watimo ang'o? Waloke waloke. Koro tinde kijende ema nomiyo chon ne jodongo dagi kaka wan jodongo ni kijende kik tim ang'o wadhi e tugoni. To ka koro gibiro gino osebedo maber negi. Koro kaka wan jodongo pod wapuonjogi nyaka sani to kama gitiyo gi barua go ndasi igoye gi pesa to wan jodongo ti pesa wadok piny. Onindo. Samuel. In pok inindo. An pod adhi nyime pok anindo. Joma tugo. Nyakwar Mogajwang' aneno ka tugo dhi nyime kaendi kendo aneno kaendi ka yawuoyi rakore malich mokalo. Ma ang' wanang'e jaloch ni jaloch dhi bedo ng'awa e tugo majaber machalo kamaendi. Tugo mar ajwa ma waneno kaendi ka yawuot Ringa o Awendo nyagore kaendi king'iyo ka nyakwar Mogajwang' ineno kaka yawuot Ringa Awendo nyagore ka malich mokalo. Kendo moro ka moro owuok mana oko ni en nyaka obed jaloch kendo jako en owuon ineno ka mana kaka niwacho ni sani koro ajwa nigi pesa nikech koro ikawe ichame pesa bende. Ng'ato ka ng'ato owuok oko kae ni ka ang' owuok to en be nyaka ang' ondong'ie godhiambo ma oyudo godo gimodonjo godo e ot ne nyithindo. Bas mana kaka ineno ni nyakwar Mogajwang' ne wakeloni kaendi chenro mar 111 e kama ne wawuoyo e wi wach tuk ajwa ma wang'iyo gik mane miyo dhano nego ajwa chon kaluwore gi kitwa gi timbewa kaachiel bende kod ng'iyo weche mag chike mag ajwa kaachiel bende kod ng'iyo nyaka dhok manitiyo godo e weche mag ajwa. Magi te biro ni mana chenro mar 111 Thotinda donga donga rom gi nera mane keloni chenro kaka pile en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu Warga Chieng'. Watude juma manyien mabuchak wabedo e chenro machal gi maendi.